Ero kamano nyakora mugi kumiero Ramogi TV otino machiela rwakni machiegni weche manyien na mago oimore weche manyien mabiro ni achiel ka achiel kokalo e Ramogi TV wan kod weche mathoth ma otimore chakre ne piny Runya ka jetinende ne ka utenre kod weche mag ng'anyo ma obedo odiochieng' mar 10 jogo manowito ngimagi e kinde ng'anyo mar Gen Z ma higa mokalo. Rakruok nobedo e moko kuom gwenge kinda obila kaachiel kod jopiny. Weche mag ohala bende ne obedo kod ng'ikruok e moko kuom gwenge nyakora mogik. Kata kamano e gwenge moko oganda ne okoni gidhi e ndara kendo moko bende ng'anyo nobedo mamuol kaonge ywaruok moro amora. To bende nyakora mogi nitiere hinyruok mobedo. Magi duto bro bedo ni achiel ka achiel Ramogi TV weche manyien na mago imore tinende ni e kinde mag buch jopiny obiro bedo gi twak ni to Kenya chal nade bang' ng'anyo. Chal Kenya bang' ng'anyo nyakora mogi ng'anyo ma kawuono gi gik motimore wadhi bedo kod Joshua Okayo ma en jatend riwruok maluongore ni Revolutionary Gen Z Movement kanyakla kod Mark Matunga ma en jalony weche mag mbui ma bende thoth jomatindo osebedo ka tiyo godo neno ni gibedo gi tudruok achiel kod chano chenro magi mag ng'anyo kod ote magi chwalo kokalo e mbui ne jotelo kaachiel kod gigo magi gole chunygi magi konyo dio chunygi. Kik idhi mabor, mokwongo wayudo thond weche. Tumefungiwa njia, hakuna gari inapita, tumeamua tutembee hadi tao. Biashara iko chini. Chenro ne orochore buore Nairobi kod gwenge mamoko kaluwore gi ng'anyo ma obagi gi kweth rowere e odiochieng' 10 jogo mane onegi e ng'anyo ma higa mokalo. Kuna baadhi yetu wameingililia maandamano yetu ambayo ilikuwa ya amani. Tho kod hinyruok obedo e ng'anyo mobagi kawuono e gwenge ma pacho ka kendo ma okelo rakruok e kind obila gi jopiny. Chenro mag keyo achiel kachiel chal mar ng'anyo madhi nyime pacho ka ne ong'uki bang' sirikal golo chik mondo televisen kod nyakalondo duto kik ter wechego e yamo. Machiegni nyakora mogi nyinga en George Bati jaloko maro iluongo ni Wilson Ochuka nyatuduri kod nambari 360 Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE. Ji 11 yangi no wito ngimagi ka mamoko maromo 400 oyudo hinyruok e gwenge mopogore opogore kaluwore kod ng'anyo ma kawuono manobagi kod rowere mag Gen Z 10 mag jowetegi manowito ngimagi dwe mar 6 higa mokalo. Kaluwore kod report mar Kenya National Commission on Human Rights, ji 83 noteru ute mag thieth mopogore opogore ne thieth ka kwano ji maromo 8 ne ni kod adhonde mag magina. Simfros Okenda chakono weche manyien mag imore gi report ni. E kar sang'wen okinyi kata kapok ng'anyo iyo twere, ywak mar nyamburko mag jotuo moheore notweyo kor lwasi. E othieth maduong' ma Kenyatta, jotuo nochopo aruya moro e tok wadgi kod hinyruok mopogore. Ripot yango ni jotuo mane yudo thieth e ute thieth mopogore kwan gi oheo 500. Othieth ma Kenyatta kod mano ma Mbagathi Referral noyudo jotuo ma kwan gi romo 57 mane ni kod hinyruok e wiyegi kod adhola matut manowuok e ute thieth matindo. Kabishti yetu umemtoa meno yote hapa kuna shimo hapa. Jamaa ananiambia kuna demo ameshutiwa amepelekwa Jamia Mosque. Sasa nikamuuliza anakaa jamaa amevaa aje? Akaniambia amevaa t-shirt ya white. Pigwa risasi hapa, yeye alikuwa amekaa akigojea gari ya kwenda Kangware. So askari akasema naua, kapiga risasi hapa, risasi mbili, moja hapa na nyingine kwa mkono. Vijana walikuwa wanaandamana, nilikuwa miongoni mwao. Nikakutana na polisi, walikuwa wengi. Wakapitwa wakanifuamia, mmoja akanipika juu kwa kichwa, wengine wakanipika marungu. Lakini kwa hiyo wakati nikapigwa na ambulance imeletwa Kenyatta, hasa nimetipiwa. Jamia Mosque kama lakteche mawuok Kenya Red Cross noketo e kambi makojolo rowere matara nochopo kam. Moko kuom gino mithieth mokwongo maruya kendo wethuolo kama moko noore ute thieth madongo kaka Kenyatta ne thieth mamoko. Kenya Medical Association and Beyond the Stethoscope have organized a field hospital for the maandamano. This field hospital is supposed to receive and treat injured patients in the maandamano and refer
those who need referral. Kaka ne ng'anyo dhi nyime, rakruok e kind obila kod rowere ne tedore. Jong'anyo ne tomo ichwang' margi kuom obila ka e gwenge mopogore. Rowere notemo monjo tesend obila, kama ne giromo kod teko mathoth kuom obila manoyawo mach. Ma bende mane chale boma Molo, kaunti ma Nakuru, kama jong'anyo ne seyo obila kuom rem chiwonegi arita makare. Sasa hivi kile ambacho kimefanyika ni kwamba kuna baadhi yetu wameingililia maandamano yetu ambayo ilikuwa ya amani, wakarusha mawe. Please, tunaomba msamaha kwa wanapolisi wetu. Sisi tuko na amani, lakini kuna baadhi yetu ambao wametuingililia maandamano yetu, wanataka kuharibu. Tuko na amani. Kama no bende kaunti ma Machakos, alwora ma Matu, jong'anyo ariyo nochiel marach gi magina kod obila e kinde mane gitemo monjo tesend obila. Wote bende ji ariyo chiel gi magina e kinde mane gibago ng'anyo, mano miyo apaya ma Nairobi kochomo Mombasa olor kuom thuolo malach kawuono. Ka Gen Z hingo higa achiel ne jowadgi manowito ngimagi e ng'anyo manotimre dwe mar 6 higa mokalo, ngima moko chako witi. Gima nyiso ni e pacho ka, nengo mar ng'anyo pod nyalo bedo kuyo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ng'anyo ma kawuono mar paro jogo manowito ngimagi kendo yudo hinyruok tarik 25 dwe mar 6 higa mokalo ne ok odhi kaka nochan. Jopiny ne ochwe chopo koda ka tesend obila, ka obila norakore kod jong'anyogo, ka e gwenge mamoko nomonj tesend obila kendo moko kuom obila noyudo hinyruok. Efinya Kidi nigi ler mathoth. Eyo kinyi, rawere no wuok oko ka rombgi e gwenge mopogore opogore madhialo jowetegi manowito ngimagi e ng'anyo mar kwedo paro machiko omenda higa mokalo. Kata kamano, mano nokotimore ahinya kaka nochan. Mana kaka tarik 25 dwe mar 6 higa 2025, kawuono bende obila norakore kod jong'anyo e gima ne chalo tuko yieyo gi paka. E gwenge ma Kikuyu ne en ng'wech makagi kacha, kendo obila kod jong'anyo duto ne temo reso ngimagi, wirani magina ne muoch. Kita ni bayo, to tesend obila bende nomonji. Kopogore gi mano, jong'anyo nomonjo kendo wang'o doho ma Kikuyu Lokots, kamoko kuomgi manondhigi obila noyudore kama tek. Kaluwore gi rawerego, dwachgi maduong' en yudo ratiro ne jowetegi manowito ngimagi kendo yudo hinyruok e kinde ng'anyo mar kwedo paro machiko omenda ma higa 2024-2025. Komachielo, e gwenge ma Matu, kaunti ma Machakos, tesend obila ma Matu nomonji kod rawere mane ng'anyo. Rawerego nomoko mach oko ma tesend obila kendo bayo kite i tesend obila no. Gino manokelo tho ma ji ariyo, hinyruok mag lisasi ne ji 10 moko kod obila mamoko. E boma ma Olkalou, kaunti ma Nyandarua, iro malungo wang' kod kite noba e kinde ma obila ne rakore kod jong'anyo. Jong'anyo go bende nodino apeini ma boma no kendo heo teko obila. Chal makama nokopogore ahinya gi tesend obila ma Central boma ma Nairobi, kama jong'anyo giwegi nokawo okang' mar moso obila, kama tok mano ng'wech kod iro malungo wang' emano luwogi. Magi duto timore ka rawere pod omako chung' mar dwaro ratiro kod telo makare ne piny Kenya. Mana kaka tarik 25 dwe mar 6 higa mokalo, kawuono bende obila norakore kod jong'anyo, ka chung' ma jong'anyo ne en ni nyaka yud ratiro ne jowetegi manowito ngimagi e ng'anyo ma paro machiko omenda higa mokalo. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Dogolo chik mondo duol matayo chenro mag tudruok e pacho ka Communications Authority of Kenya oyawo tesend fwambo ma olor kawuono kuom nyiso tipo ma achiel kachiel ka ng'anyo dhi nyime. Communication Authority kawuono ne ogolo chik ne ute mag fwambo duto mondo chung nyiso tipo mag ng'anyo achiel kachiel mane obagi e rapara were mane oyudo hinyruok kachiel kod mano ne gie ng'anyo ma higa mokalo. Cynthia Onyango nigi ler mar wachni. Kar saa 7 e wang'e, ute fwambo moting'o wang' jowi duto ma pacho ka achiel kod nyakalondo duto oketo e lela weche matuch manyiso ni duol matayo tudruok pacho ka Communications Authority ochiwo ote machiwo chik machungo nyiso tipo duto ma achiel kachiel e chenro mar ng'anyo makawuono. Kaluwore kod Communications Authority, nyiso tipo mar ng'anyo makawuono achiel kachiel en ataro mar chik mar katiba ma pacho ka e pend chik kare 33 matindo 2 malero thuolo mar keto ageng'a mar chiwo ote ne jopiny, ponono ote oting'o athue, keto ajara ne jomoko kata nyayo tulo e kind weche mamoko.
Obokeno bende kodhi nyime olero ni chikno kare 34 matindo achiel yango ni ute fwambo ni kod ratiro mar nyiso chenro magi kata kamano chik oketo ageng'a ponono chenrogo gin mapogo oganda kata kelo athuya. Communications Authority bende oyango ka ondamo mager mar chik ne ute fwambo duto mapacho ka ma ok oketo e tim ote margi kaka katiba mapacho ka olero ewi chik mar chiwo tudruok mar higa 1998 yango. Kata kamano, ute fwambo mapacho ka obuono ote makamano kendo duoko Communications Authority kod pen chike mamiyo gi thuolo mar tayo chenro magi kaka katiba mapacho ka oyango, gayo chenro makamago ponono gi ketho chik. E aduoka mar weg ute fwambo, riwruok mar jochung weche e ote margi oseyo ondamo makamano e okang' mamalo kendo lero ni ondamo mar Communications Authority mar chungo ute fwambo kelo chenro mar ng'anyo achiel kachiel en ataro mar pen chik mapacho ka kare 33 kod 34 maketo ayanga gigo ma oyiene ute fwambo timo to gi mago ma okum gi timo. Bende, duol mar jochung weche mong'ere kaka Editors Guild onyiso Communications Authority mondo wit oko ote margi kendo miluor ng'eto mar doho 2023 mane ochiwo chike wi bura makumo ute fwambo kelo chenro ma achiel kachiel. Ote makama bende osir kod riwruogo kinde, riwruog jochung weche fwambo mag pinje Afrika, kaachiel kod riwruoge mamoko manowacho ni ma en okang' mar thiro demokrasia mapacho ka kod thuolo mar chiwo ote. Kata bang' ote gi duto, apisas mawuok e apis Communications Authority ka otelnegi kod obila oloro tudruok machiel kachiel mar wang' jowi mar NTV kendo monjo log tich mar kar keto tudruok e yo manyasani e boma Limuru mar kambi Royal Media Services kendo chuno jotij kambi Royal Media Services moting'o Ramogi TV, Citizen kod Inoro ng'ado tudruok machiel kachiel mawuok kuonde ma jofwambo nitiere. Ma apisasgi wacho ni en mar keto e tim ote mar Communications Authority ma ose kod riwruoge ma opogore mapacho ka kod pinje malibamba e Afrika. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Familia mag rawere mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo manoyudore kama tek kata ne obedo ni ne gisechiwo milome ne obila kotenore kod ng'anyo margi. Obila ne orakore kodgi gi iro malungo wang' kata ne obedo ni ne otengi kod ogai mar doho machon David Maraga. Familiago noramo ni pod gibiro dhi nyime gi manyo ratiro mar jogegi manowito ngimagi e lwet obila e higa mokalo. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Bang' chiwo milome ne obila kotenre gi ng'anyo margi mamuol mane gichano bage chuny boma Nairobi, okuom familia mag rawere manowito ngimagi e ng'anyo ma higa mokalo ne ochopo chuny boma Nairobi mar bago ng'anyo mamuol. Mimi ni Mama Kennedy Onyango, young boy 12 years old, aliwawa Ongata Rongai. Niko hapa nataka justice ya Kennedy Onyango. Tafadhali Ruto. Niko hapa nataka haki ya Kennedy Onyango. God is still Jehovah over Kenya. Yes. And there is hope in this country. Yes. And the church is up and about. Yes. We are on our knees and we are praying for the nation of Kenya. And right now we want to pray for the parents who lost their loved ones, that God will grant them peace and hope. Familiago kata kamano noyudre kama teke kinde mano obila orakore kodgi gi iro malungo wang' kanyakla gi ogai machon mar doho David Maraga mane ni kodgi giduto ne giringo gi jote od fwambo mar Nation. Familiago wacho ni higa achiel nyaka ne giwit nyithindgi e lwet obila e kinde ng'anyo pok giyudo ratiro margi kanyaka sani giramo ni gibiro dhi mbele mar sundo serikal mondo mione ni giyudo ratichgi. Nashanga kwa nini hujatufanyia justice mwaka mzima, hujatuita kama familia na mko na hiyo uwezo, kwanza rais uko na uwezo ya kutuita sisi kama wasasi wenye wameua wajasikwa na unawajua na bado wameua uniform na hata saa hii wako hapo wakiwa na uniform. Tafadhali, sisi ni wazazi tunaumia. Hii umri yangu si umri ya kurukaruka kwa barabara, lakini nimekuja hapa kwa ajili ya uchungu yenye ninayo. Niko hapa because of my brother Andrew Kelvin Mwasi aliyeuliwa Githurai na serikali. Niko hapa sababu nataka serikali itake hii right ya watu ambao waliuliwa. Ndugu zetu hawajapata justice, hatujapata justice. Yet the president is there watching us failing. Anatuangalia tukizama na yako pale, yeye ndo anaweza kusimamisha hii mambo. Familia gonochwalo ote margi ne obila juma mokalo kaluwore gi ng'anyo mane gichano chako Kimathi Street kagichomo Moi Avenue. Archives kama ne onegi Rex Masai kendo ne gichano chopo ya picha tend piny Kenya kod od bura chenro
maduto notore kaluwore gi arita mager manoket gi obila e chuny boma ma Nairobi kanyakla kod kwan mamalo mar jong'anyo manoolo koyo kuom obila go. You intend to show any form of violence on that day, please jitenge na sisi. We do not want to see any violence on that day. Ogai machon mar doho David Maraga manoteno familia go nose obila kuom tiyo gi teko mathoth e gawo jong'anyo go mwacho ni ng'anye yor kwe kalore gi chike mathuru kae. Itakuwa kitu ya muhimu sana mama wasiwe injured. Yes, tutawalinda. Hawezi watoto wana tuende kwa procession peaceful. Si ni peaceful procession. Peaceful. Tuende in a peaceful demonstration. Lydia Hokeo, Ramogi TV. Kweth makelo serikal tesre hotel ngi kodogai mar Wiper Kalonzo Musyoka okwedo duol mapodho chiwo lesen ne ute mag fwambo pacho kasie kuom kumo chwalo e yamo ng'anyo ma kawuono achiel kachiel. Kwethno oriwore kod familia mane oneg jogi e kinde ng'anyo mag 2024 ka gichwalo maua margi e od bura. Walter Nyambaga noluwo wachni kendo ma report. Kato doko ni apilo gerger mane dhano to pod muonye chemo. Ger mar apilo mane okekore kod iro malongo wang' e chal mane okwako lwasi mar boma mane ok oyiero kit lemo ma ng'ato ne godo pachoka. Okinyino bende kweth motelne kod Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa mane omondo kendo timo lam kod familia maywago jogi mane onegi ng'anyo 2024 ka ema jodito go onyono kod mafupe nyake oinga mane ogure alwora mar od bura e kendo pedho mafupe go e chiel mager mar stima malich kage yogo jo Kenya mane owito ngimagi. So they came out armed only with bottles of water, their national flags and their telephones, and they did what actually became a very heroic action. So today we want to remember them. Friends come out, let brothers and sisters come out, let Kenyans come out and mourn our children, and we shall retreat back home. We'll have sent the message, we'll have honored these children who are our heroes. So we've seen that they put some wire meshes there. Maybe they want to electrocute us. We don't know. Egelo reboma, ekendo gedondore kodobila. Kamutingo tendi EPK Eugene Wamalwa kod Kalonzo Musyoka mane okumo serikand William Ruto kagiko ni tiyo kodagoko ekendo okoluro katiba mar Kenya marito ngima mag oganda. But you will see them attempt to intimidate us. You will see them stop us from even going into parliament. They've cordoned off the city. The People's Restorative Justice Commission will hear all these cases of continuing abductions. And we'll continue to say no to it. And where occasion demands, we'll go to court. Gikwedo kang mar loro ute fwambo make weche mag ng'anyo achiel kachiel e kagikoni en tim mar dwoko chien okenge mosego mag demokrasia e kendo dwoko piny Kenya mudho. And we have already moved to court to stop this nonsense. We say so because Kenyans have the right under Article 35, the right to information. And again, the articles that CAA are quoting, 33 and 34, are very clear that the freedom of the press is guaranteed. There's a reason why William Ruto wants this blackout. And Kenyans are following everything that's happening across the country. People have come out in every corner of Kenya to reject this system, to reject the injustices. But when you look at what he's trying to do, you can only conclude two things. I think William Ruto wants to, I suspect, to unleash the military on the citizens. Ekineno bende seneta Mabusi Okiya Mtata ekodo jende moko othinyore mariwore kod jong'anyo e boma. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino bende onyisa chiel mare kod rowerego ka gidhulore kodgi kendo kundo sirikal. Babu ekine jotelo mamoko osiro ng'anyono ka gimodho iro makech e kata odoko ni obila ochopo ng'anyono ka giger ka gima gichamo dundo gweno makedho notore. Ekindeno kweth maketo sirikal tesre to norito ka koth twang' law Rigathi Gachagua kata kamano kata muche emane ok owinji. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.
Piny owacho orido arita kwe alwora mag apise madito mag sirikal kaka kar jot maduong' mar jatend piny, od bura mamalo, doho mamalo kod od bura mar kaunti ma Nairobi. E alwora mar kar jot maduong' mar jatend piny kod od bura mamalo, apisa mag arita ne oywayo sing'enge motimo kuothe kaachiel kod geng'o apeynigo gi loche madongo mag obila kendo loro ne jong'anyo chopo machiegni gi apisego, kaka jafwambo marwa Chris Owino koro lero. Kaluwore gi masira mane omonjo od bura mamalo e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z e dwe mar 6 higa mokalo, migepe mag arita omondo kogwen mar keto arita motegno ne apise madito mag sirikal. Apise madito mag sirikal mane omi arita mager ne en kar jot maduong' mar jatend piny State House, od bura mamalo kaachiel kod doho mamalo mogik kata Supreme Court. Kata mana wang' apeyni madonjo e kar jot maduong' mar jatend piny State House kaka State House Road, Processional Way nyaka Arboretum, loche madongo mag obila momanore mager ne oketo ohinga. Akirikiki mar wang' apaya mar od bura kod City Hall Way, chiel mar seng'enge mabith Kawembe kod loche mag obila odino yo mar neno ni od bura okoyudo mbala machielo mag rowere mag Gen Z. Jo od bura mane twak ei od bura bende ne oywa ng'ich kendo mako apaya moro ka moro bang' chungo twak margi. Geche mag obila maringo e ng'we arititi ne cherore e wang' apaya ma Uhuru Highway machiegni kod od bura mar keyo kido moro amora mar dhano. E alwora mar doho mamalo mogik kod od bura mar kaunti ma Nairobi, obila mag Kanga, obila mag Majoni kod geche ma kiro pi ma Ilodel ne obet akicha. E okenge mar neno ni chenro duto mag arita ok obet gi chochni, jatend obila e kaunti ma Nairobi Edwin Seda kod ogai mar obila mag Kanga Gilbert Masengeli ne lorore kinde ka kinde. Kopogore gi arita mar lowo, kalapapla mar obila bende ne fuyo e kor polo e alwora mar od bura kaachiel kod State House. Kata odoko ni ng'wech mar tipo ne entiere kind jopiny kod obila e chuny boma maduong' ma Nairobi e wang' apaya ma Kenyatta Avenue, Kimathi Street, Tom Mboya Street kaachiel kod Moi Avenue, dwaro mar jong'anyo mar donjo e State House ne ogore e lwanda. Bang' odiochieng' mangima mar ng'wech e kind apisas mag obila kod jong'anyo mane temo donjo e kar jot maduong' ma jatend piny e bore Nairobi, paw lweny mogik ne en akirikiki mar Kenyatta Avenue kod State House Road e kinde ma apisas mag obila onyono kar tiendgi ni kata nade onge ng'at mabiro donjo e kar jot maduong' mar jatend piny State House. Chris Owino, Ramogi TV, Kenyatta Avenue, Nairobi. Kawasudo eni jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga okwayo oganda mondo olure kod chike e kinde ng'anyo kaka yor maneno ni kwe obedo e pacho ka. Jotelogo ma oloso Kilifi e kinde ik jaduong' Mung'aro ma en wuon gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro okwayo jotelo kod gavana kod oganda mondo onya kwe kaka yore jiwo dongruok thurka. E kinde mang'anyo mar rapar joma ne owito ngimagi e ng'anyo mar rowere mag Gen Z dwe mar 6 higa mokalo ne otweyo lwasi e bombe mopogore opogore e pacho ka. Jatend piny William Ruto to ne nitiere kaunti ma Kilifi e ik jaduong' Mung'aro ma en wuon gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro, kama jatend piny William Ruto kono oganda mondo olure kod chike e kinde magibago ng'anyo kaka yoreno ni kwe obedo kendo ratich oganda oriti. Hata wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo, yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa. Sisi taifa letu la Kenya ndio hili. Koparo kaka ng'anyo ma pacho ka osebedo kinde mokalo, ogai mar ODM Raila Odinga ma bende ne oyuoro e ikno gi jatend piny okoni ng'anyo bedo kod ng'ikruok e kinde ma rakruok ochakore e kind obila kod jopiny, ka okoni Kenya nyaka koro puonjre e wi kaka ibago ng'anyo mag kwe pinje maoko ma okoroch ratich oganda. Maandamano imehalalishwa na katiba yetu, lakini maandamano yanataka kufanyike kwa njia ya amani. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano miaka 2 iliyopita, na tulikuwa tunasema tunataka kufanya maandamano ya amani, lakini ubaya ni kwamba tulipokuwa tukatoka namna hii, tear gas,
tear gas inapigwa kwetu. Sasa kikianza na hii, vijana vile wanaanza kurusha mawe. Tunataka tuache mambo kama haya. Jatend piny William Ruto bendo sayo siasa mosidi ka okoni piny igero kod achiel mar Uganda kendo ka jotelo kod jopiny otiyo kanyakla. Na mimi nataka nimshukuru kaka yetu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kukubali ya kwamba tuunganishe taifa letu la Kenya. Tushikanishe pamoja. Kwa sababu ya muhimu ni taifa letu la Kenya. Ndio tuweze sio kuendesha siasa siku baada ya nyingine, wiki baada ya nyingine, mwezi baada ya mwingine, mwaka baada ya mwingine. Lakini tuchangie sehemu kubwa ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Uchaguzi ni jambo la siku moja. Maendeleo ni mambo ya kila siku katika taifa letu la Kenya. Kinde ni maliet mar siasa gidore pachoka Oganda okwa mondo nyis lony kendo were kod gigo manyalo pogo Oganda kendo kelo sigwe kindi jopiny. Marano ni Kenya ogo ndamo e weche mag dongruok kachiel kod weche demokrasia. Yakoro mogiwa ka yuyo maro mokwongo aneno ka wai koreyo makare network marwa mar bujo piny mabiro ni bang' thuolo machuok kende. Ero kama na inya un momedoro ote maru chinja kosege ero kama na inya donja Migori anoka ote magu medoro jokarka kachiel kod okelo loch majakiranda bende anoka ote magu medoro joka makamu konibati jomatindo obed gi lony kendo apuoyo Oganda Manyanza kuom nyiso lony ka gineno ni ketho mwandu ok en gima nikare. Wacho ni wan e broad based government kendo weche okrach omiyo kwabi ketho mwandu wa mosekel gi sirikal mar broad based government. Erokamano Honorable Brian Midio man wuod Lang'ata koni bati amor kaka Ramogi TV kelo weche manyien. Gima duong' ni kaka jomatindo nyaka wafweny jok manyalo thurore e wai kinde ng'anyo kendo kelo rochruok mar arita. Watigo bila machiegni mar neno ne ka oponi tiere jomaundu moko mado wuondore ne gin jong'anyo e jomatindo mar ketho nying jomatindo to kik wayienegi nikech samoro jomoko nitiere madwane mondo keth nying jomatindo mamanyo ratiro ka gidonjore timbe mag maundu. Erokamano Honorable Brian Midio wuod Lang'ata kuom orona ote mari achiel kachiel e Ramogi TV. Erokamano charo mar pinyni ocharo mar uridi bende neno ka intiere kodaka kendo koni weche manyien molo e yo makare kachiel kod Jerry Nyawanda bende. Wadhi yweyo nyakora Ramogi ka duogo pod an gi weche mamoko mathoth nikech obiro bedo gi twak bang'e. Nyalo medo oro ote mari kibed mabor. Wadhi yweyo. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Be okuodo, lwang'ni, nyuo kod kudi mamoko chandi kuom jamni kendo moni loso hala. Idwaro konyruok matiyo nyadiriyo. Wakelni Tixtop 550 EC ma en rageng' motegno chiek kod jamni magi. En kod clopyrifos kod sapamethrin. Tixtop 550 EC senego kute, okuodo, lwang'ni, nyuo kod kikun mana kadiemo wang'. Ruyath mar Tixtop 550 EC rapima 20 ml kod pi rapima 20 liters to ibiro geng'o jamni kod chiaye magi ne tuoche machiegni.
kendo. Oruwe kod mo kendo tiyo kinde malach koriembo lwang'ni, nyuogo, kikun, okuodo kendo biro miyi arita makare kuom ndalo 7. Lima Agrovet mantie machiegni kodi kasto penj yath mar Tickstop 550 EC mondo chieg magi kod jamni odag e ngima makare kendo mi yuto mamalo. Osho, we grow with you. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get Machiegni kendo nyakwara mogi chenro mag wuoth kod ohala okethore chuny boma ma Nairobi kaluwore kod ng'anyo manobagi kod kweth mag rowere mag Gen Z mar paro jowetegi manowito ngimagi ng'anyo ma higa mokalo. Kaka Judith Omondi lero, apeyni buora nolor, matatu madonje chuny boma ma Nairobi kar chakre sa 1 mar okinyi ne onge, ka bende dukni mathoth ne odong' kolor. E okinyi mang'ich mar tich adek odiochieng' mar paro rowere mag kweth mag Gen Z mane owito ngimagi e ng'anyo ma higa ma okalo. Wachako wuoth mar go kachero chal mar piny e chuny boma ni ma Nairobi. Wakalo apaya madonjo e par jatend piny mano State House, ndarani omi arita, obila sing'enge mar wembe, onge fwarruok ka. Apaya madonjo e chuny boma, geche ok donji kendo kweth mag Gen Z lor mar wuotho. Tumefungiwa njia, hakuna gari inapita, tumeamua tutembea hadi tao. Lazima kieleweke leo. Na kwa sababu gava imeamua tutapata gari. Kwa sababu ile uchungu tuko nayo. Manzejo tumekuwa desperate majamaa. Tunaenda hivyo kwa sababu ya nini? Lazima tunapigana leo ndio watoto wetu wasipigane kesho. Johala mag matatu mane oluchore odonjo e boma ni okinyi, kaachiel gi mane onindo e boma ni, ywak ni jowuoth onge. Geche ok wuogi e chuny boma, gikoni pile giting'o jowuoth kod shillings 100 kaka wuono, to kata maidho gi 20 onge. Abiria hakuna, gari hasiendi, watu wamekaa kwa manyumba, hakuna usafiri yoyote inaonekana hapa leo Nairobi. Ukiangalia kama ile siku naona ni nzuri, natuma gari kutoka 80 mpaka 100. Lakini saa hii hata 3 hakuna. So tunaenda nyumbani vile tulikuja. Hakuna kitu mtu ataenda nacho leo. Ni kuamua kukaa tu hivi. Lakini utafanyaje na umekuja? Si lazima ungangane. Watimo kachero machielo, johala mag dukni mayepo, e apaya mar Ronald Ngala, kweth mag jonjore fwadhore kendo temo rango kuonde maginyalo yako. Rakruok kod Gen Z bedie. E apaya machielo, dukni moko yaw, makmana ni gikelo jorito maok mag piny owacho. Currently, we've deployed several security officers here, and their work is purely to ensure that at least there is law and order. We've supported them with backup system. We have response vehicles which are armed with police officers to ensure that in the event of incidences of security interest, at least we have a timely response. Basically, we are trying to give confidence to our clients to ensure that at least they can also operate in the midst of all this. Kata kamano, yepo margi okonyiso ni giloso pesa, giywak ni ohala onge. Na daily basis right now, kama sahi tungekuwa na line hapa by the way, ya customers flow, but shock on us today morning. It's like we've received none of the cars. This is our first customer actually for today. Biashara iko chini. And I don't know how it will turn out, but it's costly. En odiochieng' machielo ma johala e chuny boma ni ma Nairobi kwano lal kalore gi ng'anyo ma ibago kod kweth mag rowere mag Gen Z. Ka penjo maduong' masani koro gi penjo piny owacho to en ni nyaka karang'o. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. E kinde mang'anyo ne dhi nyime chuny boma ma Nairobi, johala moko ne medo yudo lal kaluwore gi okang' makoch mar jong'anyo kod jotim maundu moko manoturo godo kendo kwalo mwandu e kuondegi mag ohala. Ohelni manie e genga paya ma Tom Mboya koja kote St. Bas ma Central
ne obedo gi kuo mag mwandu e kuonde ohala. Moko kuomgi ne ni kod gige lweny ma obindi kendo ne goyo godo dukni. Moko bende ne toyo udi kod kite ka gimanyo kaka ginyalo donjo e dukni mondo giyak mwandu jo ohala e chuny boma. Clips zako ni long, more than 12 seconds. Yore mag ohala kod wuoth odhi nyime counties makaluo kaluore gi ng'anyo kata ne kaluore ni ng'anyo ne ok omeo kaka gwenge mamoko. Kaka Millicent Adhiambo lero, moko kuom rowere to ne obago ng'anyo ma adundo. E kaunti ma Kisumu, kochakore Kondele nyaka e chuny bomano, chenro mapile pile mag oganda ne odhi nyime gi kwe. Picha mako ka weg dukni mana manok emane ok oyepo. Kata kamano kar saa 5 mar onyango, kweth moro makedo ne ratich oganda e bomano ne owuok oko ka wero wend manyo ratiro ka gikwedo teko mathoth ma obila osebedo ka tiyo godo kuom jopiny. Owuok oko kawuono mondo wachung gi jowa manyo negi mwaka ma 2024. Nyithindo ok nyal negi to waneno. Polise we uru nego nwa nyithindo wadagi. You're finding that most people are saying they're in the broad base. When you look at the death of Albert Ojwang, did it care that we were in broad base? No. The issues that you're talking about are very important. Regardless of this broad based or bread based or blood based, that does not matter. What matters is you're speaking about better governance in this Kenya. We are demanding a reduction and a total elimination of police brutality, and we are demanding nothing less than a better Kenya for all of us. Esechi Ogogo, ne kweth machielo, ne odonjo apoya kendo keyogi kawacho ni ok gidwa ng'anyo Kisumu. They should not use thorax and other methods of destroying the country. So they should give us peace because it is what the president and the prime minister is doing. E kaunti ma Siaya, jopiny e boma ma Bondo bende ne odhi nyime gi tijegi kaka pile. Ne giyango ni sani weche dongruok ema gisiro, ok gisir ng'anyo mabiro weyo ka mwandu gi okethore. Mfuzo matimere kaka mathi wan sawa Bondoka. Yes, wan ng'anyo ko yadhi ng'anyo kae. Kichwadich gi yorewa. Walgi makete sia county ka wawol wadich gitijewa. Gikwose kethre ne wach ng'anyo. E broad based government makawuono ni onge ng'anyo kendo machielo. Dwang'ado kamano ni onge ng'ama bro dhi ng'anyo, ng'ama bro ketho gir ng'ato mar ohala. Mondo an koro modhiambo to ng'ato nyalo yudo gima dhiga e ode. Komachielo, e kaunti ma Homa Bay, chenro mapile mag ohala kod yore wuoth ne odhi nyime kaka pile e thuolo ma ochakore gokinyi. Wan wamon mana gi chunywa kata jok mang'anyo go gi jok mapok no ng'anyo pok giwinjo mit ng'anyo gi ber ng'anyo. Wan waseneno mit ng'anyo gi ber ng'anyo. Nwawene gi ni gimbe giteme giwinjie kaka en gima lit miwuoro. Wan oseduoko wa chien. King'iyo kaka Homa Bay kawuono wadongore, ndara losore, gimoro amora dhi mbele. Tio ohala dhi kama kawaida. Wakwayo ni kamora mora mantiere ng'anyo kamora mora e Kenya msima kata Homa Bay mondo gi stop, mondo wami sirikal yot mondo titije kaka ginyalo tiyo maber ne jo Kenya. Kata kamano, kweth moro mar rowere ne oduogo choko chir mawuok oko kendo bago ng'anyo mamuol e bomano. Ok ni wang'anyo ne development mondo kik bi Nyanza, but development wadwaro en mani gima rach nwa kaka inego yudhe wa. Nego use onego orum. Government ong'iye kuma ginyalo kete use nikech most of the use osomo to onge tich. Jogo ne otho kendo ne giwito ngimagi mondo mi wachop kama wachopeni. Finance bill nobedo rejected koso nokobedo rejected. Lakini sani wan ka nikech gen. Wadwa ni wapargi akina Rex Masai, akina Denzel, may their soul rest in peace. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Koro mogik ka wadonjo weche mag tuke ni tuke mag laro simbo mar Lawi Jaoko Foundation
ochomo tielo mar quarter finals e rang'iny mar wards mantiere kar chung'od bura Manyatike e kaunti ma Migori. E tuke ma ochan chieng' ngeso jumani, Aneko United dhi ragore kod Apilo FC kama Toso tugo gi Young Boys. Koweru dhi rado gi Kanga ka bande biro rakore kod Kiboko. Mago tuke ma idhi go e paw tuke ma Koweru Kokinda e ward ma Got Kachola, e ward ma North Kademe paw tuke ma Golden Grounds. Cherry dhi gwere gi Tuk FC ka Nalo gocho gi Aego FC. Kujirigation dhi rakore kod tim mar Kalelo e kinde ma Modi tugo kod tim mar Timlich. E paw tuke ma Ongoche manitiere ward ma Makalda Kanyarwanda, Osiri dhi rado gi Bansi ka God Kwach tugo gi tim mar Mikei. Ongoche dhi rado gi tim mar Orlando City e kinde ma Obwalwanda dhi rado kod tim mar Tsunami. E tuke ma idhi go e ward ma Kanyasa e paw tuke ma Riat, Otati Korene tugo gi Jangoe, Akono gi Rabare, Riat gi Kogore ka Rabala dhi tugo gi tim mar Opea. E ward ma Kachieng' e paw tuke ma Sori, Milimani dhi romo gi tim mar Kopala, Rabuor tugo gi tim mar Karungu, Kiranda dhi piem gi tim mar Nyamanga ka Nyadiri gwere kod tim mar Santa Sodom. Nyakuramogi wakao yueyo ka waduogo to koro twak mar buj jopiny biro kachiel no ka Dr. Mark Matunga osedonjo ka jalonyo weche mag mbui ma bende joma tindo osebedo ka tiyo godo ahinya e tudruok kachiel kod Joshua Kayo bende ma en jatenda joma tindo e bwo kweth mar Revolutionary Gen Z Movement. Wabro bedo kodgi Nyakuramogi. Daniel Opul wuod Nenango ka intiere Nairobi Karen wacho ni ana kwayo mana lamo kinda lamo ne kwe mar piny Kenya. Erokamano ne wuod Nango kuom keto Ramogi TV otoyo lela. Erokamano ne Chieng' Jakosege in bende intiere kar kandi. Donja Migori wacho ni Kenya ni joma ng'anyo gi ratiro gi biro yudo karang'o mangima ma medo lal. Jaro Soja erokamano nya Shemotho Senior in bende in koda ka wakawane yueyo ka waduogo to twak biro chakore nikech sa okabidhi mabor. Ka waduogo Nyakuramogi wan gi twak mar buj jopiny. Kete mana kapar ni Joshua Kayo wuok e ng'anyo to biro ka Dr. Mark Matunga bende osebedo ka ng'iyo kaka mbui ringo e kinde ma joma tindo chwalo ote margi. Wadhi ng'iyo ni to gin ang'o gini manyalo bet ni joma tindo gi obothie kokalo e tiyo gi mbui